Kwa dhi mbele wang'iye mago motenre kod yiero mokalo. Mane en jakom duol matao yiere pacho ka Wafula Chebukati koro wacho ni notem miyogi asoya mondo mine gilok duoko mar yiero ma jatend piny Kenya e yiero mokalo. Chebukati olose nyima put manono commissioners mag IEBC ma itudo kod ketho chike mag yiero. Wacho ni asoya ne idwa migi mondo mi duoko mar yiero opuodhi kendo land azimio la umoja kaka jaloch. Basically wanted to deny Odichieng' mar ariyo kendo mogik mar winjo neno. Aput manochuogi manonon commissioners mane obalo kod duoko mar ombut jatend piny e yiero mokalo. Ne oketo mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati orindi mar duoko penjo ka gidwaro yanga dier e wi gima notimore kinde yiero no mane omiyo commissioners Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ne obalo gi duoko kendo gikone tadek kuomgi ogwetao. E mbele apudno Chebukati gi Masit ne oromo bang' gwenyore paro e kinde yiero mag 2022. Chebukati ne ochopo mar yango adier ka Masit bende ne temo mondo luok nyinge e wi seyo manoket kuomgi ni ne gigeto loko dwach jogo ombulu mapachoka kendo timo dwach moko kuom jotelo mane dwaro ni lok duoko mar ombuj jatend piny kendo land duoko mobam. What was the position of Commissioner Irene Masit? Yes, so the Commissioner Masit, alongside the others, said this message requires serious consideration, and she supported the adoption of the communication from NSAC to be considered before taking a decision on the results to be announced. Kaluwore kod Chebukati, kar sa 9 kogwen tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo, Rafael Tuju, Amos Wako kod okila Chalo Mbabu ne omolo e kar kwano ombulu ma Bomas of Kenya kendo keto liet ne commissioners mag IEBC mondo lok duoko kendo yang Raila Odinga kaka jaloch. Kane singonegi ni poni gitimo kamano to ne idhi chutnegi gimoro machwe. The person who spoke these words was Rafael Tuju, and that's what he said. That we consider the request, then we shall be rewarded. Eneno mare mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati bendo nyiso apudno ni ne oromo kod Attorney General machon Paul Kihara, Solicitor General Kennedy Ogeto, mane en Inspector maduong' mar obila Hilary Mutembai kod jalweny Francis Omondi Ogola, mane onyise ni poni olando Ruto kaka jaloch to koko ne nyalo muoche pachoka. They said we should consider declaring the Azimio presidential candidate as the winner, and in the worst case scenario we look at a way of moderating results so that there's a runoff. Chebukati okoni kata bedo ni ne otem dirgi mar loko duoko. Commissioner Boya Mulu kod Abdi Gulie ne otamore wachno ka Cherera kod Lange to noyie kendo chiwo pache nyaka kaka ni nyalo tug kod kwando ombulu mondo jo Kenya odogi yiero. Kaluwore kod dwaro mar chik ni commissioners owinjo yiere e wi duoko mar ombulu, Chebukati ne obedo kod tich matek e kinde manopenje ni e kinde en owuon gi commissioners ariyo manosire lwedo kod 4 manothir kod duokono. Oyangane ni kweth mane mathoth manunjo bed ni tiyo gi dwachgi. So what is majority in 7 commissioners? What is the majority number in mathematics of 7 commissioners? What is the majority number? Majority number? Yes. Of 7? Of 7, yes. Maybe 4. It can be maybe I think 4. Yeah. Bang' tieko kao neno kowuok kuom Chebukati gi Lange, apudno biro dhi nyime kod tijgi tarik 9 dwe mar 2 kapok gigolo duoko ka bende Irene Masitler kata Chilo Omiene kotenre kod duoko mar ombuj jatend piny ma yiero mag 2022. George Bati, Ramogi TV.